Partners. Jokenya moting'o johala kod riwruoge makedo ne ratiro mar oganda oseyo tend piny Tanzania kuom okang' ma pinyno okawo mar kumo jogo ma ok jo Tanzania e timo moko kuom ohala matindo e pinyno. Kaka George Juma leronwa, giwacho ni maendi dhi thiro ohala kod tudruok e kind piny mar Kenya gi Tanzania. Ma en achiel kuom rangeyego ma idonjo godo kendo iwuokgo e piny Tanzania e tong' mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania mayudore e boma Isebania e kaunti ma Migori. Odiochieng' ka odiochieng' kwan oganda mathoth mawuok e piny Kenya tiyo kod rangajni kod mamoko kadonjo e piny Tanzania kamago mawuok e piny Tanzania bende tiyo kode kod mamoko moa e counties kaka Mombasa e donjo e piny Kenya ka gitimo chenro mopogore opogore to ahinya ohala. Kata kamano luoro nitiere ni chenro mag ohala ma osebedo e kind pinje ariyogi to ahinya e counties mogoyo tong' kod piny Tanzania kaka Mombasa kaachiel kod Migori dek ok dhi makare kaluwore kod chik mogol kod tend piny Tanzania mawacho ni nitie moko kuom kit ohendni matindo ma jogo mok jo Tanzania ok dhi yienegi mondo koro otim e pinyno. Ketho relationship maber mosebedo e kindwa gi jo Tanzania. Wasebedo ka watimo kodgi biashara kendo gin be gitimo kodwa. Koro ka tek to tek. Koro ng'ato ka ng'ato ogo biashara e dhoodgi. Is high time now Kenyan High Commission ifungwe. Hatuoni need ya sisi kulazimisha uhusiano. AU mko wapi? Nyinyi mnasema mko pamoja, sijui mwachaguana huko Ethiopia, Addis Ababa. Angalia yanayojiri hivi sasa. Iwuotho Migori ka, mon mawuotho godheri iwinjo mana ni unichangie unichangie, gin mon te moya mana Tanzania. Pachgi mar tamruok mar uso kono to nwasechako neno chon, kata kiwinjo kaka ja apiko ywak kidhi gi apiko ni kono, to en apiko no nyaka make. Jo ohala e kaunti ma Migori kod jokanyo e romo makedo ne oganda e kaunti ma Mombasa oseokang' ma okaw kod piny Tanzania ka giwacho ni odhi thiro chenrogo mag ohala kaachiel kod tudruok e kind pinje ariyogi. Amevunja East Africa Community. Maanake wakati East Africa Community kwa inakuwa inafomiwa ilikuwa inatakana kuwa na free movement of people and trade. Hili jambo likiwa litawachiwa hivi hivi halitashughulikiwa, basi hata ile nyimbo ya jumuiya ya kitaifa haina maana katika Afrika yetu. Jo ohala e kaunti ma Migori wacho ni kata bed ni gisebedo ka gitimo ohala kod oganda mowuok e piny Tanzania, ok gisebedo kod lwasi maber mar ohala e piny Tanzania. Weche mag apiko tek ma jomoko ng'ado mana wi bungu mondo mi gidhi Tanzania, kendo kata ka gidhi Tanzania kamano to duokgi bedo matek nikech joka lawo ji kocha kabisa. George Juma, Ramogi TV. Aya, wadhi e yo moro machuok waduogo bang' dakika matin to aneno kuseoro ote mar Ramogi TV. Trevor, maendi Paul Onyango ka an Ralingo.